Abonda luka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa chiel daka 45 to mana e Ramogi TV. Nyakora moge juang oyawre kino machino kiny makawuono chenro mar piny chakore sani mar TWAK mano ka wantiere kodi kachiel osewinjo kanyo weche manyien matimore bende gazet adhi bedo kaka tai ka warango chal mar piny Kenya, chal mar siasa, chal mag weche mago mag thieth kod ngima mag oganda e kor counties mopogore opogore. Adhi bedo kata nyinga Cleophas Oloch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango tadhi bedo ka kod welo adek ariyo sechope studio karaka mar mondo mi warang ne piny Kenya to ringo yo machal nada migi thuolo mar mondo migi moso okinyi makawuono antiere ka kod Sheila Olang jalony e weche mag siasa kod mago mag dongruok mag uchumi okinyi makawuono kod SP makawuono yawre Sheila kemachi yawre ahinya chiwo makare chiwo makare kabisa erokamano kamachelo nyakora mojongo antiere ka kod Omondi ma en jalony e weche mag siasa kendo japuonj e mbalariany ma Nairobi antie kode ka okinyi makawuono mar mondo mi watwa kode achiel kachiel ka warango chal mar piny Kenya. Oscar oyawre kendo machiegni oyawre ahinya Cleophas moso jowinjowa kama gintiere erokamano Josiaya uchiwo nade Josiaya uchiwo gi weche mang'eny weche Josiaya seche moko gin weche ma wang'o ich but wan Josiaya we're not giving up ok wabi dok chien e weche Siaya nikech kamochope wach mar mostly wach mar health ing'e ni wach mar thieth chandowa sana nikech en devolved ing'e ni kata Siaya sani nyocha igero hospital moro center moro ma igero manene kane wadhi State House ne wakwa president mondo otiek loso hospital no bane oketo 400 million. But kata gero hospital ok en tich mar national government. National government tije e health gin gik moko ariyo to. En policy framework kod gimiluongo ni management mag level 6 hospitals. Level 6 hospital man go Kenya ka gin 4 kende. Achiel en Kenyatta Hospital, mar ariyo en Moi Referral Eldoret, mar adek en KU Hospital gi Jaramogi monjo yie Racheal. Yes. Then the fourth national level 6 gin kendgi 4 makwanogo mag subtande mag national government. Otherwise guma national government timo e wach mar thieth gi wach mar health en una policy. Adani mag paro ni kanyo mar duogo mondo mi warangego e yo makare. Mokwongo wingi mano wach kanyo koda apisa manowuok e county ma Siaya mokelo ng'anyo mag jogo miluongo ni jotije manyawawa. Nyakora mujang dobed chir machal nade kose wach ni in jatich manyawawa tiwuok oko e lela to kamera maki kineno ng'ama iluongo ni nyawawa be nyawawa kirange ok en gima onego bed ni neno makoro gin jotije manyawawa miwacho ni nitie county ma Siaya kendo koro wuok oko kendo nitiere ng'anyo. Wawinja ni gima nokelo wach ni mondi en ang'o manilieko wawinja ni gima Nyagudi nowacho joma mokalo yier gi jok mamoko koro ne wayudo weche moko mane liekore ni nitiere jomoko mane tiyo e migepe mag thieth to ni ne pok ochulgi osara kuom dweche mang'eny to ne wakawo thuolo mar timo nonro ni to jogi dibed jomage kendo ne waketo duol moro piny mong'iyo karatese jogi oboke mana jogi wacho ni gitiyogo ma giko nwayudo ni ji nochopo joma romo 502 nokelo obokegi. Okane wang'iyo obokego maber kalure gi chenro mag tije ka nodo ka gin obokego ma ok ne gibeyo ne gin bandia. Koro kane wayudo ka gin bandia to nwafwenyo ni nitiere
Wanya kura mo jo mano kirango weche mantiere ka mokongo gino bok mabandia moko bende gin kanyo ma osetim nonro oseyangi ni moko ponono gin mago jutije manyawawa kosoyo mokongo nyakura mo jo ntiere weche mapon tiere iye kae wamedo luwo achiel kachiel ni jogi ka gin nyawawa mana ko wacho ni en ngano maponono der mar pondo kata chala yamo kata onge ngama de dwar mar mundu miong'e Steve Biko loso masigana ni maikoro gini jotije miwacho ni manyawawa mang'anyo nakora mjwang dipo neno nyawawa etielo mokwongo Ramogi TV ka entiere kar kae gi wani jotije manyawawa wawinja ne sigana Steve Biko chieng' tich abich juma mokalo Ten County Masaya kokalo kuom migawo mandiko jotije e tich nochungo jochiw thieth mane tiye rang'iny mopogore e ute thieth mopogore e kaunti no kitudogi ni gin jotije manyawawa. Odiochieng' ma kawuono jochiw thieth go nochungo chenro mapile mag ohala e bomano ka gidwaro ratichgi kokalo kuom ng'anyo manochopo nyaka e od bura ma Siaya kod apisi mar gavana James Orengo kama ne gichwalo ng'ul margi ka gikwedo tend kaunti no kuom buogogi bang' chungo rak margi mar tich ka koro gidwaro duoko ewi mibadhi malichno. Justice and accountability for the 382 unjustly branded ghost workers in Siaya County. E kinde no ne gikwedo weche manyocha wachi kod apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya Wilfred Nyagudi mane owacho ni jochiw thieth go noyudo tijegi e yo mabandia kata doko ni gisetiyo kuom dweche 9 maonge kata osara. Kalure kod Emilia Nyango onge jachiw thieth moro amora mosedadhoge gi apisas mag okwach kich e wi mibadhi mar yudo tich e yo ma chik ok opuodho ka koro kwayo tend obila mondo tim nonro ewi kaka ne giyudo tich kokalo kuom tend kaunti ma Siaya. CEO of the Siaya County Public Service Board over the media claimed that the Criminal Investigations Department, also known as CID, assisted in verifying fake appointment letters and forged signatures. This statement is not only false, but a deliberate attempt to criminalize and intimidate us. Here is the truth. Number 1, no CID investigation exists. To date, not a single health worker has been contacted by the CID to record a statement. No one has been arrested or charged in court over this alleged forgery. Ewi mano, negi kwayo gavana Masaya James Orengo mondo kwagi ng'uono ni mar nyingi gi oselandre marach kalore kod kaka apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya nolieko ni negi yudo rak margi ka koro giramo ni gidwaro osara mar dweche 8. Public apology from a governor of Siaya for the humiliation and defamation suffered by 382 healthcare workers. 2, immediate payment of 8 months salary arrears on to each of the 382 workers. Number 3, unconditional restatement of all 382 workers, not to settle a few or other original opposition. MCA Masaya Township obiro tare mano riwre kodgi to nyiso gino mare ni tend od bura ma Siaya biro luwo mibadhi mokwako kaka nondik jochiw thieth go e tich mar neno ni giyudo ratichgi. Nimeleta petition, kesho nimeongea na speaker Said, nilikuwa nakuja hapa nikaambia speaker petition imekuja tayari. Sasa kesho saa 8 tuko kwa bunge la Siaya na maneno yetu ambayo tutajalia kesho ni maneno yenyu. Agenda yetu sasa kama watu wa Siaya hii wiki yote ambayo tunaenda kuwa assembly ni maneno ya watoto wetu. In any case assembly taamua mkuwa invited, msiogope. Mkuje tu hapa museme ukweli. Mage biro kinde ma board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya to ramo ni mana jochiw thieth 120 e 502 ema nondike yo makare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakura mujong mane sigana mokino kanyo kod Steve Biko antiere ka kod welario manya sai bende oloso noduchi maka wuono mondo bed ni wuok e kaunti ma Siaya. Achiel kuom gi osedonjo kendo mi thuolo mar mondo ime moso to en bende chak no TWAK
mabende wantiere godo kar kae wan ka kod Racheal Omollo mabende en jasiasa. Racheal oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleophas, amoso joneno duto ni good morning, ruoth opaki kuonde duto munenowa. Amor ni Nyasaye oyawonwa piny gi mbekni madala. Erokamano. Gima timore e kaunti ma Siaya, ang'eni en kaunti miwuoke to ka koro iwacho sirkal joma loso lo sirkal ma kaunti osewacho ni nitie jochiw thieth maromo 380 magi nyawawa kata ghost workers. Wacho jogo osebedo ka tiyo yo machal nade. Mokwongo ote ni yudo yo machal nade kae to bang'e yudo ka jotije miwacho ni nyawawa ni e ndara kendo ng'anyo ka giwacho ni oyo 100% legit. Ing'eyo stories mag ghost workers Kenya kae dwa ng'eny ahinya. To kineno maler tiyudo ni jogi nitie ng'ama ondiko. Jogi ok owuok awuoka kata in ok diwuog awuoga e odi ni we adhi a report kama nachako tich. Omiyo nitiere ng'ama ok nyis ji adiera, either the ghost workers or the Siaya Public Service Board. Nekech kinyalo bet gi ji 382 mawuok e ute gi okinyi kokinyi madhi attend to people, miyogi services, especially services mag health, mag ngima ji. Mokwongo gi risk ngima mag jo Siaya moloyo gimoro amora. Nekech ka ji 382 ne thiedho ji kawuono to githietho marach, matiende joma githiedho go te nyalo kata hinyre, orwa nyalo kata wito ngimagi. Omiyo en gima ok onego bed ni wakawo lightly ni ng'ato chung' to wacho ni wanono ni ji 382 gin jotich ma iwacho ni nyawawa. Yeah. Matiende ni gin joma gikia kuma giaye, gikia kuma gidhiye to gibiro gabira kanyo to be gineno gi okinyi gokinyi. Omiyo that speaks to the HR policy instrument ma jo Siaya. Ni gin kara gindiko ji nang'o to koro kama health sector magine gi ji 382 to we have different sectors within Siaya County. To wanyalo bet kwa ng'iyo sectors go duto kara wan gi jotije manyowawa di within Siaya County kata mosebedo ni chulo gi taxpayers money to gin joma legit, ok ni gin joma are not professional, to gin joma ok onego bed ni ichulo gi pesa rahia. Omiyo achiel en ni the governor ma Siaya nyaka wuogi monyis ji adiera e gima timre Siaya. Siaya waseneno ka kuonde chien kucho iluongo e gik moko yore mok be ahinya. To my investigation magitimo kendgi do wuok Auditor General to then a different story altogether. To ma gitimo nonro ni kendgi as gichieo to giwacho ka gima gidwa berre oganda nang'o motimre ni wayudo ni wan gi jomoko matiya moko ndik kodwa to gibiro tich. Koro jogi wuok gidwaro pesnigi, wan bende wadwaro ratiro marwa ni jogi eki to karanga mano kelogi ang'o momiyo ne gindikgi to ne gichako tich nadi momiyo bed gi desk nikech obiro to nitie kamo ripote maonge ng'ama wacho adiera ni to ng'ama biro go ofisa ni pile ka pile tibiro ga omang'o. Erokamano ahinya. Oscar, achiel kodi kar ka. Achiel kuom gigo ma jochiw thieth gi miwacho ni gi nyawawa wacho koro sani wache ni gidwaro kata public apology kawuok kuom office governor ni mar gino manowach ni gin ok ondik gi tich e yono makare. Public apology is too casual. Gimotimre ni en gima serious. Ing'en Siaya kama ae sani wan kod the highest malaria rate, tuberculosis kod HIV. Makata kapo ni gero subtande seche makata nang'isi ka the last time it was even wrong ni serikal mar Uhuru Kenyatta no prefer golo level 6 KU kapok oparo kama wan gi serious problem mag health. Samo we kod ni Cleophas kiwe kata koro gik matimre machal matimre gi. USAID kidhi kama ne USAID ne ntiere Nairobi kae ose lor gate. That means ni oonge completely. To USAID must bedo ka support wa donor funding must bedo ka support tuberculosis, immunization, mag nyithindo, obed emergency kits mag child birth seche mama nyuol. Koro wadhi bedo gi gik miluongo ni serious child mortality rate, mon manyuol mang'eny madhi tho kech USAID onge. HIV mondo thiedh ng'at achiel omuony yath mar HIV en siling 54,000 per month. One patient. Seche ma USAID mosebedo ka chulo giche chande onge. That means ni serikal nyaka bed ni take over kama USAID owe chande. Koro county government ingen health and devolve.
county governments must be able to prepare mondo gi take over kama you say it called donor funding mancha ikonyo chande tiye. Tuberculosis mondo thiedh ng'ato achiel per month and almost more than 20,000 shillings. Ng'ato achiel per month. Mago osebedo ka donor funding ema koro konyowa. Sama koro wan kod chaos health department masia ka koro wan goni. Ngamiluongo ni Nyagudino is a stranger. Ing'eno ng'ano bok tikata sia. He's just a stranger. Nyagudi has been acting as the CEO of my public service for 3 years. It's illegal. You only act for 6 months. It's illegal. Siaya yenye cabinet. We don't have a deputy governor. Ongeka deputy governor siaya. Waonge cabinet siaya. Cabinet mini no matio siano. Term contract ne noru maraboro. So there are strangers in the county. Gini strangers makata this month okone go bed ni CECs masia cha mamsara. It is illegal. Because contract gino se rumudwe maraboro. Koro we are chaos. I think ni na paroni Governor Orengo di fail. But Governor Orengo oku fail spectacularly. Any fail ma everything is a mess. Ogeka mora ma he's done ogeki motimo. Yeah, because health o nego bedi gik mokaria ba serikali nego bedi ngiyo kabisa. What my education? Ine no go workers ni. Next week, the number of ECD, health, education, Kendama County Government, ECD Kende. 600 workers, 300 of them man on deck, Siakani. 300 of Shamsara, Pokota Sara for 1 year. In case on deck, or make me an appointment letter, deployment letter, Magichiwe Barabara, it is just given. EU says left me a beach and left me a deck, deployment letter, EU so an appointment letter, but Oketige if me system. That's what they don't do. A moment I'm getting on a jogi. Koro system chande dogi okcham gamsara. Tokon kende Department of Health. Even people mantire you punj much punjo ECDCI, almost 300 of them begin gushi bilani. So anybody matimu management, it is very simple. Any kaponi indiko ngato, tudongi kete payroll, kata bed na jatich monde chaos. Donge kapono chopo month, tioro ne pesa to chango msara. How can a governor mavie tiyo ndiki jimi ya uchiel to kete system mondo gicha msara for 10 months? Oscar, giparo giduto, ikonyo governor. Eyo machalade kata telu county Masiaya. Gin paro maleundi usenge ni jogi tentire karka. Ntie kata okang mora mar chik mose kama pio kawa di machielo. Onge inge gimatimore kapok tani idwa kony. Ichake kamoro ni kapo na konyi koro Cleophas ni ingisa Oscar an gi ora do agero. Tapenjo do Cleophas ini ni gango. Tingisa nan kod mtafari. Tangisi ni kara wadwar pesa moro mondo anyiew ni kata mabati. There's something. But kakore ngisa ni in kata lo yonge kata mna mtafari idwa raot. Watch Masia and there's nothing. Idwa tako konyo gikanye ka isi bichande onge watch mardiko ka onge deputy governor onge cabinet koro kaka koro renew gine mag cabinet go nego bedi ka poni contract bageno rumo dwe maraboro. You understand? The governor should have either renewed their contracts to bedi ki renew their contract nyaka gidog for revetting nyaka gidog assembly mondo gibed vetted kata mana I think the CS my county secretary Masia but is an active position. Everybody is acting, yani I don't know what. Chali say outing actors man. Sheila kia kamano imati more Migori, kara kamano Migori angwa mulubani. Kamera ke kar Chal gimati more siani. Yes. Dikete pi machalade. Entelo kosore martelo kosogin achude modonjo. Nikech masani wachino ken ne badi. Main kuo. Jogi kose bedo ka yudo sara. Giyude yo machalade. Main kuo. Aparo ni mako ka wakuongo neno nyawawa mameganyo. Oko elaro godiochieng. Achako ni kaparo ni to ere definition kata nyawawa jatich ma nyawawa en ang'o nikech samoro definition kanye machandowa. Nyawawa en ng'at ma iwacho ni otiyo kumoro nyinge kende mondiki kar tich kata pok nonyono be pok nodhiye. Kata nyawawa en ng'at ma noseriembga e tich to nyinge pod owe payroll koro osara biro to tok oti.
But gima duong' kabisa iluongo ng'ato ni jatich manyawawa en ni en ng'at ma ok dhi kar tijeno. En ichule achula to en odak ga e ot en uonge. To gima neno Siaya ni aneno ka jogi ng'anyo kendo giwacho ni gisebedo ka gidhi kar tich kuma gitiye. Ok onego luongi ni nyawawa festival kata ghost workers. Wachak gi kanyo. Onego gichak giwacho ni nitie illegality kata nitie kar chik mokethi emomiyo jogi nitie ka. To kade gidwaro good faith kata kade gidwaro ni mondo ogandawa owinjane ni county side mar county gima notimore nonego gichak gipenjo jok ma giyudo no kata kapok gidhi giriembogi ni barua ni to nigolo kanye nikech jogi ni osiptende gine kar thieth gitimo functions ma gin very critical mar county. En adieri gima Oscar wacho nang'iyo kawuono gokinyi Siaya en achiel kuom counties mane yudo kony kabisa koa kuom USAID kata kony mano Amerika masani onge. Kakoro kichaki neno kendo ni joma tiyo kacha iluongo ni gin ghost workers. Then gima chanda en ni mine kawuono mochiew kata gimuoch Siaya County ng'ama dhi konyogi. Joma dwaro blood work, jo public health. Nikech joma ni neno ka ng'anyo kacha ka. An abuoka neno ni ng'ama iluongo ni jatich manyawawa wuok kendo chungu kendo miyo press conference. Mano ok en nyawawa. Manyawawa ma wang'e tek. Mano ok nyawawa. Kinge gima nyawawa en nyawawa ok nyal chiwo gokinyi. Sa uchiel sama chieng' ni oko ni ong'anyo. Mano ok nyawawa. Nyawawa en ng'at monego bed ni opondo nikech osebedo kimiye osara to en pok odhi kar tich monego bed ni otiye. Koro de ber ni sama gigolo ji 380 gi be gigole joma nomiyo gi barupnigi nikech nyaka ne bed ni nitie kater kata nitie ng'at moro manobedo ni miyo gi e county ka nikech dweche te ma gisebedo ka gitiyo gi dak ne riembgi osiptende kuonde mane gidhi tiyego. Koro nitie ng'ama ne miyo barupni mondo gidhi giti. County government ma Siaya no ningo wuogo wach ni sani wase suspend kata wase ng'eyo ni ng'ama iluongo ni kama e ministry mar health kata mar thieth emosebedo ka chiwo barupni gi koro en wachak wagole oko kata mondo watim investigation. To kikawa ni kaogi tichake riembogi ni mano ne gin mano ok gitimo maber. To gima lich ahinya bende county hapa ni Siaya County maybe oningo nyiswa be ni sama gigolo gicha tije mane gitimo changa ma koro timo gi sani kapod gitimo investigation mondo kik bed ni jopiny ema hinyore. Nikech Cleophas gima lit naga kabisa ni samoro waketo siasa mang'eny e ngima mar ji. Nikech wawuoyo kama to at the end of the day nitie sani nyathi moro monego bed ni miyo chanjo, nitie ng'at moro monego bed ni thiedho. Ere plan mane gin go ni sama gigolo jok mane tiyo kage ng'ama koro mako kuonde mane gitiyego koso gin gi ji manoromo to kane gin go ang'o miyo ne gimedo ji 300 e osiptende ma koro gibedo gi overflow mar medical workers. Koro oningo wang'e ni komiwa responsibility mar rito jopiny oningo warit jopiny number 1. Ok en mana siasa mar ni dhi golo ji 300 kiwacho ni gin nyawawa to waneno gi ka gichung' kacha. Ng'eny kuom gin by the way ne gin gi certificates mag tich ne gigolo gisesomo kendo gisebedo ka gitiyo kanyo gigolo evidence ni gitiyo kanyo. Sheila en ng'ama onego bed ni kapok abiro Racheal ng'ama onego bed ni yudo seyo maduong' kar kae nikech e kinde gi duto nitie telo mar county ma bende no meeting mar tayo chenro gi mag thieth to chal ka gima ng'anyo osebedo ka timore counties gi duto en kata county ma Siaya kende kinyen Migori en Homa Bay Kisumo yo kata ka entiere Siaya counties ma kaluo duto dipo ni wan ma wan gi achiedh nade maduong' ahinya kod ka weche gi mag thieth ok wawinj koko gi ahinya counties mamoko e weche gi mag thieth kata doko ni gintiere tang'o ma dipo ni timore e sama ineno ka jochiw thieth gintiere kar ka en nindo mar governor apis mare kama iwacho ni moko gin absentees acting ng'eny Siaya e kind mamoko to ahinya e sector mar thieth. Wach mar thieth kata health is a devolved function. En tich ma county emoningo bed ni timo mana kaka Oscar nosewacho. Ok en tich ma wanchako ni wang'iyo national government ni national government wachang'o. National government en uchicha direction to weyu koro pesa allocation gik modong' tete timore county. Aparo ni ng'ikruok ma wang'eny go kaluo kae en nikech area wa zone wano pod one exposed to NCDs kata non-communicable diseases kata gik moko kaka malaria pod wan gi weche kaka HIV machandowa weche magayaki gi gik mang'eny machalo kamago ma pod chandowa. Apano ni gima nohinyowa malich ahinya e counties wa makaluogi en wach mar ni wasebedo ka warely kata wasebedo ka waketo geno mang'eny kabisa en donor funding.
Koro wang'iyo ni kar mondo sama waloso budget to waket pesa mar thieth, wan wang'e ni USAID biro, gi jomodong kanisni biro, jomodong biro. Koro kochopo sama ogol USAID cha, tineno ka koro tek ni mondo county governments okaw pesa to allocate thieth. Nikech ne ging'iyo ni pesa mar thieth cha bok gitiyo kata nikech nitie ng'ama biro timo. To ma ok en kata Siaya kende, gin counties mang'eny kabisa kaluwo. Koro sama USAID owuok cha, tineno ka koro gibedo exposed. Nikech koro ineno ni ne gionge gi plan, onge pesa malongo kata chenro malongo magiketo kacha. Ne nitie osiptende moko ma kidonje to chakre gate nyaka wang' itiek thieth. Ineno mana USAID, donor funded, UKAID, en mana kamano lelo. Koro ipenjori ni to county government ni pesa monego bed ni gitiyogo mar health to ni kanye? Gitiyogo kanye. So aneno ni en gima ber kabisa, en mana ni transition period nonego bed ni USAID owuok. Nikech county governments ong'iyo ni pesa monego bed ni gitiyogo e thieth. Mano achiel kuom pesni magikwaloga kabisa. Sani koro nigo gitigo e weche mag thieth. Racheal. Yena mondo lokre paro matin gi Oscar gi Sheila ni kik wanena ni gik matimre are so in the negative also. Nikech they say Maya move in the right direction. Nango. Nikech at least gisechako neno makosa margi in the health sector. Koro our prayer kaka jopiny ni gidhi timo kama e sectors mopogre to sana e wach Siaya. Oscar wacho kama ber ni wasebedo gi shidas mang'eny e governance mag Siaya, kakirito Siaya, kakitelo ne Siaya. Minyalo yudo ni ng'ato is perennially on ilongo nango okete kanyo omaka. They are forever acting. Okinyal act nyaka nini, nikech Employment Act is very clear on some of these things. What does the HR policy ma Siaya speak to such cases? Mondo bende koter jogi kata ka jogi otero Siaya court, magi gik makata court dhi ng'iyo to kendo ganda pod dhi lwitango, dhi wito pesa. Nikech koro nyaka Siaya County bende defend themselves in some of these actions. Omiyo adwa neno ni en gima ber ni jopiny nyalo wuok oko ne ratiro margi, especially ji 380 gi. Nikech mana kaka Sheila wacho, ok inyal bet ni na ghost worker ma wuok oko adharani ni mondo nene na chamo pes oganda, kata dho ni josiato wacho ni wato pok wachulou. To donge ne gitiyonu, gi offer services ma ubu appreciate services magi. Koro gibe ni ginyalo dhi e court magi wach ni barua ni mano wuok Siaya. To mae gima wadhi sugu godo mondo chulwa ratiro marwa. To seche magi gitimo kamano, Siaya ema medo timango wito mwandu mag jopiny. Omiyo kan jatelo ma Siaya to nadhi neno gini niya, it's a wake up call on his governance. Ere kaka orito Siaya. To mai bende nyoko wang'iye counties mamoko, ken mana Siaya kende. Mondo wanen niya, seche mindigo ndalo moro natiyo Kisumu, and I can take this, and I fear not. Kayudo Kagibe, they did the same thing. To kijana mana tiyo gago kadhie procurement pile ka pile, chieng' moro achiel koka yude tapeyo ni kijana chano to nyisa ni pare ni manok ne kata employee mar Siaya, mar Kisumu County. And I'd worked with Kisumu for almost 7 years. Tasi nyisi ni ng'ani ne onge kata system marango mar Kisumu County. Mae kane Governor Nyong'o odonje telo. Oyudo ni nyathini tiyo ga ka to kara okondike. To he has institutional memory. Seche ma jogi bende wuok, gidhi gi memory mar system. Kendo kikelo ng'ama chielo, it also takes us a while mondo ging'e ni system ni run ganadi. Koro yudo ka ji ok yud services maratiro kata mabeyo nikech ang'o, wan gi joma kawuono ndiki kinyo wuok. Koro kidhi kata emomiyo ji ywak ne counties nok wayud ang'o, ok wayud services mabeyo nikech kaka gi run counties emoko timre nadi ok ber. Omiyo ana dwaro ni it's a wake up call ne Siaya Public Service Board. Let them revisit their HR policy. Let them look at the Employment Act. What does it speak to in terms of the people now, they so brand ni ghost workers. Mana kaka Sheila wacho kata Oscar wacho, okinyal beta ghost worker ma wuok oko mondo jopiny ong'eyi ni kari jakuo. Nikech literally that's what he said. Ni a ghost worker en ng'ama kwalo omenda mag jopiny. Nikech ichuli gimo kitimo ok en ratiro mari. Omiyo adwaro ni kik wakawe lightly, but let us also look at it positively. Ni ang'oma wanyalo develop out of this manyalo konyo wa for tomorrow. Ere kaka wanyalo ng'iyo ni koro jogi, ere kaka wa treat joma chal kamagi kata within our HR policy kaka jo Siaya County. Ero kamana ya Oscar. Kamana. Kaka beda kumuro kae ma ngane na wacho.
And first of all, the Public Service Board maintains the CEO no pokobedo vetted. It should be vetted by the county assembly. To womo konya bedo vetted according to the law. Mundi bet CEO mass service Public Service Board, you must be a certified public secretary. He is not. Koro konya bedo vetted. Koro act. Jokmeno act. Most of them gin unqualified to hold those positions. Koro kenya they vetting. Kechiko they vetting. People opinion to in public. In secretary accounts qualified. Yonge baruano. So there's no need of vetting. Number two, aparonse temoko which a mag private hospital based temoko nyalo bet ni hinyawa. Nikech joma telo mo wan go nigi alternative. Governor Orengonita tuo bolal for almost 1 month. Where was he going to be treated? In Austria or in India. Lalomoko governor nyongo ni tuo no dikide kure America. So they care about subtane makanyo. What do I want to be pesa makoro Governor Nyong'o or Governor Orengo nyalo dhi e Siaya Referral Hospital mondo bu thiedhe kanyo. Aparo ni konindo e subtal ma Siaya for 2 days to 2 days medre. Subtal ma Siaya ngeni kaka referral ma Siaya most of the time ogichiza jo malaria. Orach machal nade? Orach. Yani jo malaria kidhi kweri jo malaria kidhi kweri ni tuoni ni they are the ammonia at chemist. And come on, for example, let me tell you. For example, counties manyanza te. Ingeno kunya nyo most of them kunya nyo yath kemsa. Kemsa kunya nyo yath. Nango nikeche deni magengo. Gowi magengo. Nikeche ok prioritize health. Gowi gingo madongo kabisa. Nikeche health becomes secondary to them. Ok gingi ni watch mara health they cannot manage. Donginge ni kata manyocha list mara duale chande. Manuchas hospital magushi mancha ishanja ginene nchike logushi. One of them was from Omondi. Tingeni hospital manene wacho nini imaginary facility. No can facility may exist. Tingeni facility no do pesa moyo referral Omondi. Toonge. You will never bear. Sani for example, what Marshani Shan could be one facility improvement fund. Facility improvement fund. Reruta Health Clinic no do 6 million. Aparacho hospital do 54 million. The question mapping ma preparedness chande. And Ninyal Gunga Health Clinic managana Racheal chande. Ko yudo ni jok mose register shard gain almost the 1,000 mar paid up. That means ni that's what hospital boy look at 6 million or 5 million. Is that facility prepared to manage 6 million? Koro kada mna shani ngama bi fail sha. The president nigi goodwill. Marmuro shano work. Ngama bi tiyo gisha and county governments nikech gin Emma, health is a devolved thing. Kurosha cow pesa kuomoka, kose cow pesa kuomoka to give you a health facility. The facility teacher, kaka koroma siani, ki yore pesa. Ngamonya manage gino kanyo. Nike everybody Chal kaka makia akia ni jini akia. Pero kamano. You are painting our county so badly. Yeah. Tokana defender okay ndobo katine county that's a disclaimer. Toka pa korach nikech nitire kata lot of improvement. Onge kata gik mitimo here as we speak just to improve the same facility. To gimoro ni bende okber ki nyiso jopiny gimo kena diera. Pesa oktera ni koro ne ni ji ioro ni sha ose collect pesa ne jo Siaya county o jo Alego no chiwo pesa kini Alego. Ni jo Alego no jo more register ne gin shagin 3 million people within Alego. Koro pesa ni oro ne Siaya referral nikech mane mani within Alego. No, these are claims. Kaji osebedo treated eki claim. Martina Nia, you are just being reimbursed or refunded. Just a second. So I just clearing just a second. So one it's not like counties gieki gain deliberate not paying KEMSA or some of these things. Wasene no chien kai, because there's a lot of delay. Mondo the national government otimango or pesni e counties. Mano attribute to the delay margimar chulo jo magio pesa. I'm not near atete anegi to mania dira makende nikech wan Kenya. Omio siche moko kataka wakashifu county government. Let us also be very objective. Nia, pesni magi wogieki. Sheila bende no worry about USAID and the support they give to some of these institutions. Tiudonia, it's not like 90% of the operations mag Homa Bay katami gori work USAID.
nitiere projects magi fund which are very direct or give fund everything koro giwacho ni wan wadhi fund gig nyithindo koro ka depo ni shida is within sector pediatric ward or something like that then wacho ni you've mismanaged this or we are fully dependent on USAID to wange maber ni health is devolved function. The national government supports the counties, but let us be objective in the sense niya angoma jogyo setimo gi pesa momigi from the national county, can they be accountable to the monies that they've been given? Pero kama na inya Sheila adaro ketu akae kendo to kata kangi ilose bende jotendwa kata ma counties osichopo kang moro ma wacho ni ero wacho ni county ma Migori kami wuoke ngato wuoka e chuny boma Migori kata to wacho nena kawona dhi bedo hospital edhi nena St. Camilas man Sori man Karungu kawuono kama ntiere kendo ka dhi bedo admitted an governor ma Migori kuom ranyisi bose chope okang machalo kamano pokwa chope okang machalo kamano lakini adwa duoko nyaminwa ma Racheal Martin Racheal ka USAID pulled out no one gave statistics kini ber kawa wuoyo ga in numbers about impact mane wabedogo in the whole country, not just Siaya Kende. We about Siaya Sani, but in the whole country. USAID no mako kamaduong, especially programs mag HIV kata magayaki, programs mag mine ginyethendo, programs mag vaccinations. Apparently mano in something mano bedo recognized kata nationally. As a country, not as Siaya County, as a country, no one prepared. Nikech nuamio gi section maduong kabisa mar health, makoro wabedo ni wan mano gik mokwangi. Emomiyo nachako kawacho ni nengi maber, nengi marach nikech noko time gi transition, noko miwa alert moro kanyo ni koro wamiyo igne ariyo manyuru kumudhi yudo programs ki. No dhi adhi to my USAID or mawa USAID nyadichiel. But adieri makende kaka ngat mang'iyo weche mag dongruok en nitie gima oluongo ni dead aid. It's a phenomenon ma ineno ni ka ng'ato biro to timo ni ga tich moro ini wuon okibuild muscle kata okibuild capacity mar timo tijno. Mana gima watemo wacho sani. Kuro kata an kawuono kadane county government to aonge gi resources moromo. Taneno ni USAID biro to makona kar thieth. Ideally akaw pesa madatiyo go thieth no tadhi tatimo go dongruok moro nono. To mae ok en gima timore. Mane gima osebedo ka wawacho. Gin kar mondo gikaw pesa made gitiyo go thieth ni ka gidhi gitimo go development kumoro nono magi pesa en pesa michamo. Obedo budget e tok ti kode. Mano gima nwatemo wacho ni koro capacity ma mondo gi run health mar gi maber ma en ng'ikruok mineno ka waneno kae. One transition period makoro wawuok kuom donors mang'eny mane timo weche mag thieth koro sani odoro ni counties mondo bed motegno mondo tim. Mana gima Oscar wacho ni sani kidwa mi kata ni idwa loss claim, idwa ket workers, be wan gi capacity mar timo gigi, be wan gi enough qualified personnel mondo tim tijegi. Mae gima chando wakae. Ok ni en kashifu kata pako county achiel kata moro cha. En mana ni telo ma wan go sani wan gi weche mag mibadhi mang'eny kabisa. Mar ariyo, jomoket ni onego bed ni tayo idara gi kata departments gi. Capacity the problem number 2. Samori ndikitich kata nikech inowadwa in watu tok ni in qualified mondo ibed kumi bedecha. Nikech magi gik ma Kenya ma wadake sani magi gik manyalo bedo very transparent. Ok onego gibed ni gin tich matek. Kondiki e tich nitie portal monego bed ni idhi e portal kata ti yudori ni ibedo listed e portal kata it's very simple. Ok onego bed ni wach mag barua madhi koni gi kocha. To ka duoki ipenyo ni be wasechopo kama koro kata ka in Migori County kata to wiya bara to aringa the district Sori kata the governor this no pokwa chopo kanyo nikech gik ma simple kaka scan an Cleophas nan gi mama wakane tuo oringo the St. Migori County oringo the St. Camilas mondo tim scan nikech ne wiye bare koro oron tango matimore wiye bare wach weche mag pressure odhi mondo St. Camilas to gima ne onge St. Camilas kanyo kata machiegni anywhere around us kanyo. Nen gima very simple. Just to be able to timo scan e wiye kanyo mondo check ni ang'o miyo wiye bare mokrum. Onyiswa ni scan ma wanya yudo machiegni an nyatike ni Kisii. It's a very simple equipment. Nyakidhi Kisii. Ko Kisii tiringo idhi Kisumu. That's true. Kisumu. To sani gini tuoche ma wan go sani gin tuoche mag apoya. Gini to nin gi fever, malaria, kiana ng'omi warning, imuonyo Panadol kidhi. Sani wan gi tuoche mag sukari, wan gi tuoche mag blood clot, wan gi tuoche mag pressure. Gin tuoche mok mi warning ni ero kora chopo. Koro kanga to nisi ni scan manitie nyakiringi dhi Kisii.
Kisii is the closest place kwa Wayudo facilities. Maben County. Yes, Maben County, by the way. Kisii is just a county, but Kisii to nigi facilities. And Akia Marcia, but one kind here, Nigori Kucho, Kidwari Ngomondede, Tichopo Kisii. Kisii. Not Omabe, Kisii. Emichako you the first facilities. Koro magigik manyaka koro walo. Ipo pesa mopogore. Kosodo kumake mokiyude. Jo Kisii kata priority gige nango. Nikech thieth ok en gima onego bed ni watugo gi weche mag thieth. Adiere ma Nyasaye mangi madhano. Mangi madhano. Kata Nyasaye ok nyabed neno kodwa maber ni okawo time to chweyo dhano kata wakawo to nikech wach mar mismanagement iketo ni koro ji tho manono. Mano ok ber. Koro nyaka wabed ni wakawo time wa mondo wa improve facilities gi. An Migori County mae governor koko chako mae tam ne mokwongo koko chako. Wantie governor manotimo higni 10. Mae tam ne mokwongo makoko chako. I think the same Siaya bende Homa Bay bende donge koro agombo ni mondo gikete plan ni weche mag thieth kata weche mag healthcare onego bed ni en devolved to the extent ni kata access to facilities Cleophas kikwacha kata we access ituo oyudi ka mondo wangi chope hospital echo ineno ni referral hospital echo kata ndara midwa ngado kanyo kichopo kanye maungu. Erokamano Sheila, weche gi thoth nyaka magintiere. Oscar ng'ena date ko wach ni kodi kama ntiere karkae. County Public Service Board ting mare mokwongo en timo gicha macho ni merit based hiring kod recruitment. Gini bende waneno katimore kate counties wa. To gi kadi poni temre wach ma Sheila wacho mar plan. Awoni counties o makaluwe nigi lony mamalo e plans. County ma Siaya osegolo plan mathoth ahinya mag stadium, Kisumu ne okano golo stadium kod art centers. Plan kama to jibere ahinya. Keto plan ne tim. Serikali ma Kenya kwanza ne nigi ni marwacho ni the plan mane gin godo. Gin bende imendo mana segi kata gikete tim kata girange yo makare. Kar skills kata merit based hiring kod recruitment. Kalure kod lony maintiere kod migo tich. Kopogore gi gino maintiere godo mar pesa. Mag nyiewo tije counties. Problem mantiere counties most of the time. Plan me wacho go most of the time oklosi kod joma tie county kanyo. Iloso gido miluongo ni consultants. Sheila giri yok matimo consultancy. To giloso joka plan. Lakini implementation ngama dhi time en ngama seche moko gini okia completely. Kaka koro shida makoro winjo makoro wan go kaka koro issue mag Siaya, issue mag kata Homa Bay. Iyudo ka jok mantiere onge goodwill. Number 2, kata bed ni keto mna ngamo riek to kimie tools mag timo go modwa timo chande pod bendo ko nyal time. Koro counties magwa to be honest temo ka yogo ngami luongo ni Professor Udiambo Mbai mane no create issue ma devolutions and the counties onego bed Nyanza counties ema idibiro time benchmarking nikech wane manene wagore ba jotho nyaka nikech mondo wayud gigi serikal ne nowito wa oko maguma ne okoro wanyalo kete lwet wanen counties ni koro counties should really work. For example kata koro priority issue mar kata koro wach ma stadium no stadium beti kama subtal onge ing'en bende stemoko is a wrong priority. Number 2 issue mag kata koro wach na appoint county gimbaraj ing'en baliche subtal en daktari gi ya Siaya rate of statistics what a nutrition is a day in the whole county to manage a population of almost 3 million. Kiriwo nyithindo nyaka joma dongo 3 nutritionists. To nutrition no iyudo ni for example nyithindo menyuolo Siaya sani percentage man giluongo started growth ni malo. Ng'ama ne started growth moko chiemo maber en kata odhi mana skul to wiye nok mak gimoro. Koro the next 20 years Siaya dhi golo jok mofue me ng'ata nikech gima timore ni nyithindo menyuolo sani county marwa in terms of statistics one among the 10 most counties manyathi ma jahigni 5 majathi ma jahigni 6 cannot read and write. Wa ipimo kama Mandera, Turkana hadi Shiperias gama sani kori pimo ko county marwa. Kata tho kama luongo ni Siaya is very high because yath dongo nge subtal. Lakini ntiere chemist mantiere dho ka subtal everywhere. Ma kidwaro kidhi subtal tingisi ndi nyeo yath kacha. Koro the problem mantiere ni probably systems mawango jok mane wayiero ok gin operational. Number 2 the problem mangisi ni gin alternative gain. Gicha ok giwinjre gon kech kaponi gituo to ok gidhi e gino.
Koro ka funo chopo kama koro nyalo bet nigi dhi gino wanyalo yudo pogruok gima wacho wach ma pogre wach ma facility improvement fund. Facility improvement fund shaka ko bedo structured any facility ka facility nyaka orne funds mage based on kako tiyo to nego ben facility can are prepared to even manage that money kada ka pok logo be registered oka wach ni ne alego na keni kilo referral lapana facility the facility we mean dispensary Marsuri, dispensary makure. That is how SHA is structured. Nikata kiditi keto lueti. To keto lueti biti obisha okoni kanyo. Some person be disbursed. Okobe disbursed not this referral. A facility majoko tiyogo. Kolongon facility improvement fund. So we must be able to put in place nikachantire accountant, kachantire hospital manager, kachantire everything. Mondo be nika pon person ni obiro ko wuke shakacha. To bendo unprepared. Lastly, no one prepared Sheila. Watch mar devolve kara health ni. We should have not probably devolved it. No one prepared. Then now, after Kedoka Koro one could chaos was a lot of strikes, hospital work. Who is to blame? Some doctors Mahoma Bay strike. What blame national government? Kose blame the county government. But strikes was a bit all over. Because no one prepared. Issue my devolving health. Then Kendo after that, why do Kendo walk maduo? The USA condone funding. Mancha konyokande bekuru work. A chaos mancha wan go richande. Gini mancha gikonyo nkecha at least negi timosa negi support system. Koro okwa devolve okulone gubernwa devolve health wase devolve. Bang devolve kendo USA condone funding skandeka bewu. Koro wanyalo end up ni child mortality. Nyithindo matho kama ono nyuol dhi bedo mang'eny ahinya. Kendo gik moko belago jok matho gi HIV tuberculosis dhi bedo mang'eny ahinya. Sani manyaka ngwago e koko ni a USA doseringo county government Masia, county government Mahoma Bay, county government take action, move very fast, fill the gap. In case the makata waje USA bro duogo bankara na 3 years so mose bedo kae dhi bedo mang'eny ahinya wadhi bedo gi upsides kuonde mancha wase wuokie vaccination nitie tuoche moko kaka polio magi gik mancha wase etokwa wadhi duoge gigi kapo no kwago koko bo chung Cleophas banaira mogi kae bo wacho to wadhi bet gi shida maduong' kabisa to waseno gino mbele ero kama na inya Oscar na kawiyo masansa Oscar dai kariyo toksa ariyo marukinyi makawuono kado kanya koro mujanga maloro twak maka wadonjo e weche mag siasa koting'o nyaka yuko jamna mayukore kar jot ma jatend piny Kenya ni counties juma mokalo kanyo county ma Kisii, county ma Kiambu, county ma Murang'a noyudo ber mogundho. County ma Siaya be noyudo magi nono kata projects mopogore bedo launched juma mokalo kanyo kod jatend migawo mochung'ne weche mag jolweny kata kod governor e kind gik mamoko. Dipo ni berni mar yuko jamna ridore nyaka counties koso kwamo e diere. Wakawiyo masani chikidhi mabora. Nisayudo nyudo nikelo nyako chia chonogore nyaje nunga nisandi nango nyako chia nigiere konde jalo sigo kachandi gimon nyako chia utemo kabino Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1.
Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wuotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakuronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakuronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen Nyakuronga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakuronga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawa. Aya, Nyakuronga Jwang' waseduogo ka. To wanyo kata samone yweyo ka. Weche pod medo mana tedore. Gima timore counties wa rem mar telo makare. Kata riyo mano mar yudo telo makare ni. Obiro kendo go jok moko gi kibaji maduong' ahinya. Gigi timore counties. Sewacho nok gin counties ma oloso kiny makonanya county ma Siaya. Gini omako counties mamoko bende kama gintiere ka. Odeka wacho kamae. Waneno chenro ka wantiere kar ka achiel ka achiel. Wach Siaya ni jogo nondik kod ng'ad weche 9. Ng'ato nokwalo jopiny. Dhano uso nyaka lo. Antiere kar ka yani chenro ka ntiere Migori County. Mosna owigo Sheila Olang kentie studio kanyo achiel ka achiel. Machielo wach ma Siaya en kuo maler. Maler mane the entire leadership ma Siaya ong'eyo en mana ni koro gino osemuoch. Gise pedo kata gise bedo kanyo ka gidonjo kata ka gindiko ji e yo maling' ka gichamo omenda mago mag joma odhier. En gima rach ni Siaya County otelnegi kod okil maduong' mong'eyo chik, but everything is just messy. Joma dhi tich pile dweche 9 gi ok gin nyawawa, miriambo ok ber. Aya, ang'eno oriwore gi paro mano mar jotwak manogo ka miyo kanyo gino mano wach kanyo kod Omondi achiel ka achiel itiyo dweche 9 ne luongo ni nyawawa. An Jabez ka wuok Kisii University aluo chenro. Owacho kanyo lecturers bende must get their salaries. Chal ka gima Kisii University bende nigi tabugi. Mano mag jo Kisii University gimegi kelo mayo kiny maka wuono waranga ne gitanga timo gi achiel ka achiel. Okumukezi ntie ka wacho ni Celine Dion mabende ni chenro kar ka wacho ni ero gigi kama warango ni Kenya mangima to koro ochomo kure kama dhi bedo kar kae ka walowe Nyakuronga Jwang'. Adongi zuru mar dakika 50 kende e tielo ni. To kae wadane waranga ni gimachielo kopore gi mara bedo nyawawa ni. Walok tanga kendo waranga ne jamna mayukore kar jot ma jatend piny Kenya. Nyakuronga Jwang' nitiere delegation mathoth ahinya mosebedo kata ka donjo e kar jot ma jatend piny. Mano kirango juma mokalo, jumbe mosekalo kacha. Machiegni jatend piny Kenya ne oloso gi jogo mawuok e kaunti ma Kisii, Kiambu kod Murang'a. Wadano wawinja ka gilure kod singo mantiere kar ka kaeto bang'e mano mar Ruto karomo kod jogusi. Ruto romo kanyo kod jogo mawuok Kiambu kod mano mawuok Murang'a. Mano gin absence adek kanyalo yudo gi kanyo ang'ay thuolo mar winjogi kaeto bang'e ntiere Ruto on housing units ma Kisii kod mano ma Kiambu County mano mantiere ang'wayo riane ka Nyakuronga Jwang' mana sama bire. To chal ka gima jamna yukore kar jot ma jatend piny Kenya. To jamna ni yukore ni nyaka ni jogo mantiere counties. Ang'eno kae e kama da bedo kae ka warange. Oscar, pesa thoth ahinya counties e sirkal e apis jatend piny Kenya singo mechiwo kar kae. Nitie komoro manya bedo ni gin e budgeted kata kama gintie budget magi mag counties nikech jo counties ko donje biro Nairobi giduto mondo gidog ber. Aparo ni nitiere kaka nitiere corruption moro matin nikech pesa ma igolo mimiyo ji kata State House kapo noko oonge budget
to mano to ok gima ber ahinya. Ng'en chon ndalo ma Kibaki ne tiyo ne wan kod nyadendi moro miluongo ni Lucy Kibaki. Lucy Kibaki ni nowacho ni State House ni president makata na matere Kireri mane en State House controller ne ochwanyore kode nikech nokelo delegations mowuok Nyeri ni dhi neno president State House. Koro visits mag president gine gin mang'eny ndalo moko, ndalo Moi cha nong'eny kabisa. Sani be koro tiede kaka delegations ni State House to iwacho ni pesa yukre kanyo. Aparo ni kaka ng'iye en ka oonge budget to nego bedo investigated ni pesa no wuok kanye, nikech ing'e ni kata sani kidhi keto siling milion 1 e bank to nyaka declare gimiluongo ni kama owuokie gi tich midwa timo kode. Issue mar kata mana gimiluongo ni money laundering chande en ni oyudi kod pesa mang'eny to kinyal nyiso ohala mitimo momiyo in gi pesa no. To sheria ma Kenya ka iwacho ni kapo ni oyudi gi pesa mang'eny to Kenya declare kaka yudo pesa no, ti forfeit pesa no ne the state. Mantie pesa mang'eny, accounts mang'eny mosebedo frozen gi serikal nikech wuon pesa ok nyal wacho kama ogole. Koro ok onego bed gino kotimre kata mana State House kende, kata mana counties be seche moko delegations dhi ka governor to ntiere kaka seche moko mago mawuok e wards koro mawuok e wards bende to ntiere ka governor bende seche moko chiwo pesa moko bilago ting'en mago to onge budget. Erokamano. Adwa winj gima jatend piny Kenya nowacho kotenore kod weche gi mago mag ber ma bende dhi ne counties mopogore opogore ka nitiere kar jot mare. Warango yuko jamna ne counties gini koro wuok e kar jot ma jatend piny Kenya to biro koro ne counties ka bende iwinjo koro kochopo MCS bende biro gi delegations magi kuom ranyisi kowuok Nyalenda biro ku gidhi kanye kone mopogore opogore. Wawinjane ma. We are going to build 10,000 units in Kisii town so that you begin to internalize how Kisii town is going to look when you see Mukuru. Tumeweka kujenga hostels ambayo I will come in the course of next month or the month after kuzianzisha 9,040 units ambayo itapatia nafasi ya watoto wenu. Tumeweka another 4.5 billion a total. Kwa hiyo program tatu a total of 40 billion shillings katika Kiambu County. Sheila, ijalo nyo weche mag uchumi kendo mag kwan gi kama girango gi siasa bende magore. Kwan magore kar kae weche mag omenda 40 billion mano madhi ne county. En county achiel, mano ma Kiambu. Nitie machielo bende mirango madhi bedo kata katimre county ma Kisii. Kin counties mamoko mantiere. Pesa ne yudre mayot. Mano mar chiwo ne jogo motimo limbe. To weche mag jothieth mapono no ng'anyo nikech ginyawa pok ochul gi dweche 9. Mago bende ok bed kata kerango kata koro ne devolve. Koso ng'ama lose logie maonge. Pesa ni nitie Kenya ka. Donge. Hapa ni wakuanga wuoka kaja lonye weche mag uchumi. Limbe ma idhi titimo State House onge rach mar limbe. Onge chik ma wacho ni ok oyiene ng'ato dhi limo rais State House. Wanya chako gi kanyo. Shida mantie en ni pesa michiwa chiwa kata projects michiwa chiwa apoya kata oya kaka rais timoni kama shida nitie. Nikech pesa mora motiyo go nyaka accountability bede nyaka obed no wacho ni mae kata naseng'e chakre chon ni nadhi chiwo 40 billion o Kiambu nadhi timo go kama. Pesa mimiyo kata handout kagisedhi magitimo limbe ka be nyaka obed accountable mondo geni pesa nitigole kanye. Hapa ni transparency no ema onge. Kipenja kaka jalonye weche mag uchumi tabu nyisi ni shida ma wantigo Kenya kae in very simple. Gik mong'olo ni macroeconomic indicators, gik mamalo ma president oroga wacho sate. So onyisi ni sani inflation ni piny, yani bei kane ntie ni mogo nen siling 200, sani koro en siling 100 wawach kamano. Donge bech chiemo koro ni piny, ok en kaka nentie malo cha. To samoro jing'uru wacho ni no oriambo, no ok oriambi bech gigi ni piny. Shida manitie en micro kata purchasing power. Kata ka umogo na mii sani ni obed siling 50. Kionge gi siling 50 no mfuko ni to mano shida. To koni ngibed go nikech ng'ato mii.
onigi bed go nikech system tiyo mar ohala. Intie gi orakni moro minyalo goyo kata tije moro minyalo timo tichuli osara to osara ni cha imidhi tinyiepogo. Koro bedo stimulation mar economy ma organic oya piny kobiro malo. Okirit ni an nyaka bedi kata rais nyaka bedi mondo mi pesa mo matin mondo kokidhi nyiepgo. Sheila, mano rach. Mana kilere kar kanyo kanga yeni mondo midhi nyime. Units mowacho kamaro ma 9,40 mago mag hostels. Diponi kanyo bende ma diponi ochal gi ler ma ichiwo sani ni eroger ni ot. In gi rent mar dhi odno. In gi pesa mar nyiewo odno ka diponi ero koro chopo ni ere dagere gi Kisii kene da chiwe na oganda matho. Kata kapok ichopo bedo gi pesa mar rent. Sama igero no agomba kaka sama igero odno. Sani wawach ni kigero ot kata Migori town wakacha. Oningo bed ni hardware sani mantie Migori town giwinjo maber nikech obed smiti, obed pi, yani joma uso pi, joma uso smiti, joma oningo bed ni hardware ska koro sani nigi pesa mang'eny kabisa nikech materials ga tetete ikaw locally kata inyiew kanyo locally. Engineers ma e county kanyo oningo bed ni sani gi ditch kabisa nikech project mani timo cha ondiko engineers kata. Ondiko ok kata mani casual laborers kende. Chakre malo nyaka piny. Mano ko kistimulate. To mano mana project achiel kata gedo achiel. County kaka Migochwa duong. Kigero kaka wanti gi affordable housing molos Kuria. Okanya tike ni adhi Kuria kata Rongo kata ni adhi Kuria mondo tim orak mar gedo pile. Koro gima temo wacho en ni tij sirkal okoningo bed ni omi the last mile. Tij sirkal en very simple. Oningo bed ni oloso environment kata alwora mar konyo mondo ohala otimre, mondo ji oti, mondo tim tijegi. Mondo gilos pesa. Gikizungu wacho ni itiyo gi sirikal onego bed ni empower jo ohala kata private sector to meet their development goals mondo konygi weche mag dongruok. Mondo ochop ni ka ni di kata county moro to ok ochuno kata ni sirikal ma sani ne gero hostel go. Samoro yudo ni nitie private ma tiyo together gi sirikal to timo developments go. Mane ko bedo gima unsustainable. Gima kata nitie kata onge to system cha pod tiyo. But shida mantie ni kikawo timiyo ng'ato chiemo gi kijiko kiseketo ne dhoge to kipuonje kaka odhi opur kata okikonye mondo obed gi puothe mondo odhi opur maka tiyo ge to nyalo puro. Mane kama shida nitie to ko bed sustainable. So kisiasa oneno ni points dhi malo nikech ji nitie. Lakini king'iyo kiuchumi to ok dhi maber ahinya ka pesa choko onya wacho. Mogik abo wacho ni e budget kata weche mag omenda percentage monego bed ni tiyogo mar development e piny kaka maro mar Kenya en gimoro atamalo 35% revenue onego bed ni watiyogo e weche mag development. Higa mokadho ne 16%. Apaga uchiel. Higa ni wasechopo koro 19% e revenue ma collect. Yani wadok chien e weche mag dongruok. Pesa ma kodonjo to wacho ni mae specifically watiyogo ma dongruok. Ineno kodok piny. Budgets moko to sebedo ka idho ka dhi malo. Kaka sani ni notice budget mogik mar State House is quite high. Oendelea kodhi malo. Magi ema chijo ji dhi ka chich. To pesa moko be lal kata neno ka onge ng'ama nyisa kuonde magintie. Apenjo ga pile ni pesa manoa e-citizen. What streamline waketo gimoko e-citizen. Pesa manoa e-citizen cha pok wayude nyaka sani en kanye. Pesa mane sani ka SHA. Ero wadwa chako mako ji dhilal kae to pesa go ni kanye. Ineno. Weche mag mibadhi ka ok wadil gi weche mag mibadhi. Kenya kae wantie gi pesa moromo. Nyasaye ogwedhowa. Wantie gi resources gi pesa moromo kabisa. Gima inyowa en mibadhi. Gima inyowa en kaka watiyo gi pesa ni. Gima inyowa ni ok wadwaro instant gratification. Ok wadwa tiyo ni mondo los system. Kibaki manoloso economy mar Kenya the most. Yani Kibaki nokotimo any of these things mineno koro kitimo kae. Nokotimo kata chiel. En noloso system omiyo kata kauno kichio to ni adwa chako ohala kidhi e bank ni ma kawaida cha tidhi tiyudo credit kata idhi tiolo pesa e nengo mani piny kabisa. Sani sirkal piem gi jopiny e olo pesa e bank ok miyi pesa mondo ichako ohala, bank miyo sirkal pesa. Ineno gik matino tino kamano. Koro gima anya wacho ni oningo walos system. We need systemic change economically. Systemic change ema nyalo konyowa. Kik waket siasa ahinya e weche mag uchumi. Kamano. Wacho ni kikere to kanyo bende wacho ni ogipogre ahinya Racheal antiere iri omenda maromo bilion 40 kama imanya bedo ni matin ahinya bende manya bedo ni nitiere kuom gigo mich mapono ni imiyo counties mopogore opogore. Inyalo confirm no ka nitiere delegation manuwuok Siaya mano dhi State House to ber manuwuok kodo ber manuwuok kodo bende ochal jamna miyuko ni
Iyuke to japiny bende gini chopo ne adier nikech bilion 40 kochopo kata county ni kuom ranyisi. County en unit moro matin kirango gi piny Kenya mangima. Much pesa ni onego beni winje gi ng'ata kama entiere. Be wawinje? Erokamano. First, an achiel kuom jogo mane odhi kaka jatelo masia from Siaya County, and I can confirm ni waneno ber mar the State House sani. Nikech ang'o to kapok adhi mano to en right mar kata ni the State House depends gi kaka ng'ato ng'iye. Ber madhi wuoke king'iyo niya ni bende ntiere impact mana kaka iwacho ni juan kaka jo Siaya nwadhi be waseneno ber mowuoke bang' mar the Siaya mar the State House, sorry. Tiyudo ni just to clear mondo ji understand nekech nan kanyo en seche mudhi kacha wuoyo gi jatelo utero kwayo maru kaka oganda nitiere gigo mobedo devolved to pesni duto to poda mana kanye amalo. Nitiere gik moko mowene national government magine magitimo kaka education, kaka part of agriculture and all that kind of stuff. To seche midhi kacha kokiketo ler maber ni wan kaka jo Siaya priority marwa en 1, 2, 3. To kata dhi mana kacha de nuoya to ma impact ang obede notimre nadi bet ni onge. Tuno dhi kacha mar ni mondo jotendu jo pinyo nenu ni wane wadhi wuoyo gi ker. To ber muduogo godo ne oganda to timna dhi onge. But adira makende en ya nitiere ripple effect mag gigi. Yena mondo kikora wuoka kaka ja Siaya but kora wuoka kaka ng'at monyang olonye weche mag telo. Ka nuneno ka jo Homa Bay nodhi giwacho magi, they had their own meeting. Tineno ka stories moyud kati affordable housing ne jo gweng. This in reference gima ne Sheila wacho ni affordable housing igero Kuria to en kaka ng'ama wuok Nyatike to may not benefit directly. Gigi okonyiso ni ji te nyaka benefit at the same time. Nekech it is just not possible. That is the golden truth. Nia waduto wadhi school iwacho ni ng'ato mane Nyatike mondo wuok kata Nyatike mondo dhi oti Kuria ok yot ahinya. Emomiyo wacho niya mondo ni ji te benefit a whole county ni stadium ni gero Homa Bay may not happen. But nitiere jomania within those sectors, let me say like manufacturing, let me say like construction. Mage joma seche moko ang notimango ang ne o benefit. So these are the ripple effect. If we now look at it in a bigger picture. Nikech kata kigero odi, jite manie gweng kanyo ok bi yudo konyruok. But joma gedo to bo biro. Ng'ama nyalo tedo oganda ma usgi mchele to botimango bo yudo konyruok. To adwa bende jogo be nyiepo kanyo koso gi wuok mana oko simiti kabiro mana gi lote straight. Yeah, challenge yango bede I may not be privy to that and I don't speak for the government. But challenge yango bede koro niya Kibiro gedo Siaya kaka wambende one affordable housing project which is supposed to start and hostels. Tibiro tikao materials Nairobi. Tidhi godo Siaya to koro kikonjo Siaya. Kibiro ni biro gedo Siaya titingo workers moa China. Nikech gine magi gedo. Koro kendo kikonjo Siaya. Mano kuro kendo telo bagi. Nikech ka intention mar government eni asete mitimo for example affordable housing kata kigero stadia kata kigero hospital ni jowa mani kanyo nyaka yud konyruok nyaka giket mikakati magineno niya mana kaka procurement act wachocha niya 30% of this dhine youth dhine ang'o dhine PWDs dhine wamama bende nitie mikakati ma government oseketo ma ensure ni seche migedo Kuriacha for example niya jo Kuria nigi percentage margi manyaka giyudi. That is, we are adhering to transparency in governance principle, we are adhering to accountability. E chik manitiere mane kang mwayud kony kaka oganda niya gigi ndio waneno kata sani stadium mane watero ne yuak mane watero ne ker aneno kanyo cha CS Soipano odhi kucho nyocha neno ka PS Olugo dhi mondo timango ongi gik mano wach kalure gi health sector ma Siaya mondo giger gi upgrade bonde chana neno ka gitiyo Siaya chana neno ka gisechako gimoro so ipana neno kodhi kanyo odhi mondo launch the second phase of the stadium matine ni gik mane wacho katimre nadi waneno ka nitiere impact. Now when you are doing impact assessment onyalo wacho ni dhi wakucho no me wachila ria dek tok no mi wagik moko te pod wanyalo dok mondo wapar ne ker niya achiel ariyo moko to niweyo to kik wanena ni
ni bende nitie kony mabiro to sana sana ka gigi okonyo oganda mana kaka wawacho ni bende nitie ripple effect ni ya uchumi magweng cha kitero 40 billion be wanene ko change to wanyalo wuok oko mwach ni kara gini okonywa en gima konyo political move mar ker to ka wanyalo assess mwawach ni ya nitiere ber ma jopiny bende neno e 40 billion mobiro to then it is a good project. Oscar. Aparo ni mana gima Sheila wacho nyaka bed ni Racheal oko understand kaka macho. Kata mana wach mar Sheila wacho ni affordable housing ma Migori igero Kuria. Directly ni onego bed ni the hardware ma the entire Migori feel it. But again, the best way to do affordable housing and as a support this man timo lakini okaina on one issue kako be implemented affordable housing itimo kama make sure ni simiti beche odok piny make sure ni chuma beche odok piny make sure ni kuoyo beche odok piny mondo Cleophas otmancha Cleophas logero gi 5 million odhi ogero thurgi gi 2 million mane affordable housing so that igero ot midwaro a bedroom midwaro make it affordable odhi bedo ni odhi kuom ji te koro mane masare kalo nego bed ni timo government okonego bed ni intervene e industry mora for example kidhi get affordable housing Ugunja tiketo udi 1,000 Ugunja town ing'en tinde kuma nyocha se invest Ugunja kanyo mancha uso udi mag rents gi kod ing'eni joka iketho hande gi number 1 number 2 ikelo kuoyo kod chuma bende mowuok seche moko kamoro koro kikonyo jakure hardware makata chande interfere nikech government to intervene kata mana school feeding program onego bed ni feeding program mar school ichako golo nyaka funding or grant to farmers ng'ama dwa pidho nyanya ng'ama dwa pidho cabbage mondo samotimo school feeding program to oduma mwachame school kae owuok e local system kae ema Sheila wacho no organic chande koro knigi giricho kata mana 500 one Siaya almost 560 billion to does the person modak Siaya feel gini kata mana Homa Bay samoger paya cha ber kabisa ber mar neno but ngamodak e die paya no bende ofil maisha mare improve ode kamodake cha nikech pacha nikacha gigo timre kuonde mang'eny kaka Brazil manufacture ndege lakini almost a half of Brazilians live below poverty. More than half live below poverty line. And ninga to wuok America kucha to keto kambi mar manufacture ndege e Brazil ka to kambi chande ok pesa te mar profit mar kambi chande dok America kucha. Koro local makata chande en joka manufacture ndege lakini ok gin manufacture ndege chande ntinga mabiro kanyo to manufacture ndege no. Koro kapo ni timo mondo obed growth apin kabiro malo affordable housing ni Cleophas kidage gorofa Nairobi to kuwuok ka kendo dhi dage gorofa kata mana tech Cleophas ber dwaro mondo ger ode make sure ni msumal beche ni piny to pod gama wacha kapon tije onge tich ka onge to jok yud pesa kata dok na bech mogo to siling abich mionge go pod ok dhi nyiewe koro crisis of living cost of living crisis emanene wan go manokelo ng'anyo mag sufuria movement cha kendo ng'anyo mar jenzi chande cost of living crisis mae emosetamo serikal solve takian gidi solve nadi wach ma youth unemployment mano national disaster youth unemployment seche ma jok obedo employed to onego bed ne affordable housing gi wa feel ko youth unemployment mancha wan go chande oduogo piny but bedo duogo piny kama no Oscar iwacho ni kama intiere karka gin weche mapod luore mana kod kaka ngima dhano nitiere ochumi mar piny nyalo bedo sustained through handouts mabende wana okatimore sani e ka jot majatend piny Kenya machini kanen kata weche mag somo jopuonj olimo jatend piny juma mokalo kendo kata wacho ni ng'ato noyud transport reimbursement mar siling 10,000 moko nokoso kuonde mag nire Nairobi moko noyud wuoth mag dok dala kama ne gintiere karka sustaining economy mar piny gi handouts en gimoro ma en addition emomiyo nawacho ni adwa barra matin gi paro gi Racheal onge rach di State House onge rach gero stadium onge rach gero hostel in fact mar hostel ona morgo kabisa nikech university sani expand kuonde mang'eny to onge kama nyithindwa ninde sama gidhi school so onge rach gitimo gigi te Racheal but kidwa timo economic planning
mano ken kakitim economic planning. You have to have a plan in place. To kidwaro mondi avoid nikech wan kaka Kenya wan piny madongo. Waseneno ji mang'eny kata pinje mang'eny mowuok from zero kagiidho kagidhi malo. Rais nyocha ka wacho ni odwa timo program kaka mar Singapore. Nasesomo economy mar Singapore and how the Singaporean economy no grow. They had a very clear plan. Kunde mane gidwaro invest in. Singapore, for example, decided it's a very small country to no gi resources mage no wuon. Singapore decided ne gidwa invest in the service industry. Kenya waka number 1 driver mar economy in agriculture, number 2 in service. Service industry. Singapore no decided to invest in service industry. One of the first things negetimo was investing in the education sector, which is magpunj. Negidwaro ni jio oswach kizungu nikech neginyalo export kata import services more or less. Tokineno Singapore kawuono en hub adiri mar service industry because negin very intentional kaka negid plan economy. Shida mawan go ka Racheal en ni plan enango. Yes, wagero stadium, yes, idhi wuoyo. And by the way, sama system tiyo konego bed ni wuoyo gi ng'ata ng'ata. Ibiro naka utiya. So okay problem nigi President Ruto kende. En problem gi Kenya as a whole. Chakre President mosekadho. Okonego wabedi na condition ni nyaka idhi wuoyo gi ng'ata mondo gimoro amora otimre. But fortunately or unfortunately mane Kenya mawadake kawuono. So samoro beber gik moko State House go be wadhi waneno ni State House chal nade kane pok waneno. So onge rachne. But gima temo wacho ni coupled with that nyaka ibed gi planning. For example, kapok ikaw pesa mora mora idhi tero kumoro, you have to make sure ni itimo due diligence. Is there capacity to manage pesa ni? Sani akawa mi kata pikipiki kata mi pong donge in group. Benu bedo sensitized. Sustainability issues mag investments moket kanyono. What is the plan? Omi Siaya County Stadium. Plan umar sustain stadium ni enango. Udwa ka events kanyo mundu bedga ku manage go. What is the, maybe there is a plan. But gimate mo wacho en nyaki team proper economic planning. Nyaki ngini pain points wa enango kako Uganda ma Kenya. Mokuongo mana kako wacho ni youth unemployment is now becoming obedo national crisis, national disaster. It's just a national disaster. To okochako gi Ruto by the way. Kata ching telo mar uru chon. Nuange ni wadhi bedo gi bubble moro ma di bas mar youth unemployment. Koro sama wacho ni ka wa point to affordable housing manikuria to anadak nyatike ukanyal chope. Sama igero ute man kuriaka. Ase wacho ni hardware tetete manti migocho ni go bedni sani stock there. Okinyal blame gi gimomi okinyiew smiti mara ma uso Migori town to gidhi gigolo Nairobi. At the end of the day nyaki nyiew smiti kama bei ni piny. Koro the question is smiti madhi kao Migori town cha be onyalo bedo price the same kaka smiti madhi ta kao Mombasa kata madhi ka kao Nairobi. Nikech onge gimomi adhi ta nyiew smiti 200 ka en smiti manyalo nyiew 100. Emo wensi ni gigin systemic because one a capitalist system. Ngato both the supply demand mano kende gima control. Ukanyal blame government for nyiew smiti ma cheap when nigi nyiew ma expensive nikech koro inkuria oyo. So the only way manyalo implement is kawa team organically from paying kawa dimal. In fact, bottom up, the same thing magisebedo kanegi campaign goes bottom up. If they just go back to that bottom up concept, mundo wange ni plan was an economy enango. Point wa enango. Nikech oknyal bedo ni thieth wanti issues. Education, kaka sani there was capitation issues. I'm glad ni rais no mulo watch capitation. Nikech samoro late naka neno billions madhe itawacho ni but capitation pod nigi shida kai. Sekunde onge pesa. Because ngato kaka, what did Kibaki do? Let's go back to Kibaki. What did Kibaki do? Kibaki no wacho niya adi mi free education, free primary education. Egi mano wacho. Koro pesa madekao monde idhi chul go school fees ka primary ka kawe idhi tim go gimoro nono idhi nyiew go chiemo idhi med go employees mane kaka no stimulate systemically. Koro ono opinyo ni systemically enango modwa timo mondo stimulate ko mondo economic planning kata economic simulation systemically. System ne kanitie en gima ber kabisa. Kenya ma wadhi mbele sani okoningo bedni ang'eyi kata ing'eya mondo idhi kidhi hospital kitwo tiyudi yath. Onego idhi kanyo in kaka ja Kenya kidhi district hospital ni chati dia dati yodo ya thiedhi despite your political leaning left or right. Mane gima watemo wacho. Ero kama nainya ntiere ote madonjo karka Sheila Kachel kodaka Oscar gi Racheal. Wacho ni en thuolo moyudo mar puonjo Uganda ni affordable housing ni rotinde nango mana achiel kuom gigo ma jatend piny Kenya olose kendo wamedo golo dok e itgi mana ka wantiere karka ntiere penjo Kachel kodaka ote madonjo adaka le ote moka ng'wen ka to bang'e mi thuolo mar duoko gi ka to waranga ne chal mar siasa ka warango weche mag Gachagua bende no wacho ni ero ene moromo kwa biro karka Clinton chieng' wacho ni aneno TWAK ntiere wange longo
Bueno, matina wacha ni Wangelongo. Wangelongo, mano dala kadem. Wangelongo kadem. To ina jolo ni sirkal be nyalo miyo county te ma Kenya jamna. Kosen mana siasa. Sirkal ni tukumi bila break. Ana Clinton maro Wangelongo. Ero kamano. Mosna Sheila Olang ma ote ma Injina Lazaro Kanyamboko wacho ni wach siaya ni nying rach coin warang wacho ni wach siaya ni nying warang coins from both sides or the wacho thoth governors oero riembo joma ne giyudo kondiki kod their predecessors manu kido marach jaluo mondo owe nyiego. Otherwise, no justification in troopings to State House just to receive pledges. But only Ruto should change these perceptions. Kendo owejo piny or we need the so-called improvements on the ground. Injina Lazaro Kanyamboko Makariobangi Jamaguje Kanyada East. Masiteno wachoni sustainable development is key. Is key. So teach us how to fish. Aye kodi Nyarogogni. Ruth Nyathio Chieng wacho kamae. An bende adok ne jogo adier ok gin nyawawa donge aparo ni nyawawa gin jochiende mano mane moko ne gibul ma bende kan ne gikadho gotieno wago gi Nyalenda aya Rosi machielo wacho ni gin invisible en mana yamo emane owinjo koro magi to donge gin ji ma ineno kendo mondo tich pile to ichulo jotelo ng'eyo wach jogi maler kabisa giwek pimo winjo piny mibadhi man pacho kae tek tieko man pacho ka tek tieko counties to tinde iyaka iwacho ni ka oganda neno wan waonge wach waketo mana wang'wa wadwa neno giko walotwa kano moja inako mago ote maneno donjo ka wuok kuom jopiny kendo moko iwinjo kanyo niero nyiego mag joluo chak donjo kar kae recho ang'eni winjo ote modonjo kar kanyo achiel kachiel waduto ang'o thuolo mag duoko paro kachiel koda kamagi magintiere godo. Iwacho ni kik ipuonj ng'ato ni ida miye mana rech pile miye go lowo mondo mi odhi kacha mondo embo dhi olupi nyiego mar joluo donjo kar kae. Iwacho ni gavana modonjo dagolo ji te manoyudi e apis kanyo in kid isowi jok mani kanyo te wacho ni scatter in scatter all magene nis kama gintiere recho mano shida mosebetie kwaneno kaka telo timre ok en kata counties moko waseneno kata kechak kata gi presidency iyudo ni ng'ato ok dwa tieko odhi mbele gi development agenda mane wadgi nigo in the name nodwaro chako legacy mare projects mage en owuon to king'iye in the line of development tiyudo ni ok en gino maber nikech gigo end up to be ghost white elephant projects within the various counties. Koro ni wanyalo mana kwayo ni kiyudo ka ng'ato osechako gimoro kang' moweye no dhi kode mbele kikichal stadium mari kikichako hospital mari e bath hospital no kata gimoro makamano en gima ber ni mondo pesa oganda manosedhi motigo kang' manochopeno mondo wadhi go mbele. To gima kelo shida sana when it comes to now employment miyudo ni jomano ndiki mane yudo katiyo kachi golo eni in gi team ni mano campaign ni ma ibe dwaro ni timang'o idwaro ni reward emang' noyud ni koro wandiko kata jomoko ma do not qualify to nikech no mi support ahinya to koro idwa ni kete kamoro mondo omaki to ok wayiero ji ni mondo gichiw rewards back to jomano support gi. Seche misebet kacha aparo ni ng'ato jatelo ka jatelo nego ng'i malong'o ni an man kani koro yiera ni mondo atini oganda duto to kakelo joma ok nyal konya deliver projects ka to kendo kakonyang'o ok akonyo oganda mano yiera ni mondo atimang'o ni mondo atinegi. Ok en gino maber ni idonjo ni tichako ng'iyo ni aoyo Cleophas ni okane kanyalo tiyo kode we agole Nyarawilo ni okane kanyalo tiyo kode we agole to jogiendi aliero na wacho gimoro ni institutional memory inyalo yudo ni ng'ato biro mo wipe an entire department kore no biro gi joge ma do not even understand anything koro en malo kachacha en ma jogi duto ng'iye kochakre gi sweeper karidwa no ywech nang'o karidwa na assign nang'o karidwa to gik makamago
ketho efficiency and effectiveness of service delivery within particular sector. Omiyo nyaka wang'iye broadly as leaders. Ni seche ma adonje e office mora mora ane makoro an kacha. Onego a lead nango. One, you should ensure ni okigolo ji duto to kata kikelo jogi tikelo jogi mo merit positions mitimango midwaro negi gi mak kwendo nikech jogi madhi konyi mami paro maliu madhi konyi kaka Iran sectors or departments within the county. To nitie ng'amo jatelo ng'ato beno penjo kanyo wachni affordable housing gi nango. We keep talking about affordable housing. And Oscar no wacho o temolero maber gima affordable housing should be. Ideally, affordable housing gin gik ma sirikal onego ensure ni mago ute ma ng'ata nyalo joma nie lower kada middle kada ka nyalo afford ute go eko. Okochuno ni sirikal ema nyaka timango nyaka gergi. Matene sirikal tije maduong' onego bed ni oketo mikakati ma joma nie construction industry gibene ginyalo thrive at that sector ma ng'ata nyatimango nyalo yudo ot ke not migero madhare jo madhare ka nyalo nyiewo utego. Mane ideally what affordable housing is. But why you don't pinje ka pinje nigi concept gi kaka gibe gi understand ngo affordable housing. But what cuts across affordable housing nyaka bed ute ma ng'ato ka ng'ato especially joma nie lower kada middle kada gi nyalo afford easily. O gima gi constraint. Koro gineno ni joma nie construction ka en transport cost ema miyo ute bet manini manimalo ang'o ma government nyalo timo to reduce on the cost of construction. Mondo gigi obed nango ng'ato ka ng'ato nyalo nyiewo. Kata migero akala midwa gero akala ka jomage mabonyiewo gi kana kala people nyiewo ute manie akala ka government otimango okelo. Omiyo nyaka ging'ini ya jo mwat keto negi gigi gimbe gin gi ability kikwa keta ute kata kune mwagero giego to karo gidhi konyo ganda no jomoke madhi timango dhi nyiewo ute go aso gi rent out ne jogweng. Erokamano ahinya Oscar kwa tieko twak mar yuko jamna ni kama intie wach ni bende gini nyachopo ne jo counties te mantiere piny Kenya ka kosen mana yor siasa chal ka gima ene percentage mamalo kamerange kosen na gi wang man siasa to en mana siasa nikech hosting delegations man state house to en go siasa en oken gima nyalo oken sustainable en ni ndalo mane ne wan kod in 2000 ne wan kod gimiluongo ni MDG ne Millennium Development Goals. Jo lony no bet piny bongi goals manondek gi MDG gi. Achiel kuom goals go ne ni dhier mondo watiek. Mondo dhier obed ni onge. Eradication of poverty. Kane ne giduogo gi ng'iyo baadaye ne ok inyal tieko dhier. Lakini inyalo duoko dhier piny. You cannot eradicate poverty, but you can reduce poverty. Koro ne gibiro miluongo ni SDGs, manogolo miluongo ni Millennium Development Goals. SDGs gin Sustainable Development Goals. Ne gimidwa timo sani koro kamora moro bed serikal mora mora man in the entire world, nyaka Kenya. Nyaka bed ni kumora mora mitimo en sustainable. Kikelo miluongo ni Hustler Fund. To in gadier ni pesa niko miye ji to ji bro duoke mondo obed no revolve kum ngane. Koro gino ni sustainable. Katika na kazi kwa vijana kama pesa cha uguki chande ere kaka uboloso profit mondo bed ni gino o revolve ohala oloso mo jogi endelea kod tich. Koro kata wach mar affordable housing kata wach mag the state house to ber seche ma sale no ka gik moko maban no ka William to keto wacho kacha ok no chiwo gik moko manyien aparo nyaka bed no wacho ni waketo pesa budget moko ntie mo wacha ni waketo 40 billion waketo gin gik moko already sekete budget nikech ng'ama tije en mag pango gino en committee mar budget ma parliament koro mostly onyangiso no omiu lakini at the end of the day gigi domna gik mane budget kande mabende okochune nyaka kendo kuro dhi kacha mondo igineni mane ka koro for example lichu masiaya ninti gik moko mane no chiu ma were not part of the budget. For example, kata part of that stadium migero no mano ok en part of the budget mo migere ok gere kod okubedo advertised enigere gi jeshi kaka pesa donjo kuom jeshi kendo duogo kuom raia mano bende is a bit okay accountable ahinya but emagere
theater migero ginene sea bendi gero kod jeshi gi budget moro mokang'eyo but budget mawango e barabara manene ochiw barabara manene ntiere gin budget manene gik mobedo budgeted manene ntiere budget ma odhi boka the parliament both the committees obed barabara makuru obed barabara makuru but anything mwatimo mondo obed nene gima nyalo konyo ganda obed gima sustainable magini ka waketo issue kata koro makoro Nyarawila wacho mar ute magakala ni uptake mar udika bende ji dhi nyiewogi emomiyo ang'isi the best way mane dwa implement affordable housing ne dwa keto ni bei mar gero ot bedo mapiny mondo ng'ato ger ode monyalo rome monyalo dakie ng'ato nyalo dwa gero ot makore en lowo to mabati oyudo mabei mayot kama intiere erokamano Oscar Sheila antiere kar kanyo oloso sustainable development goals ma Oscar wacho kar kanyo bile no jiwa penjo kani koso do bed mano duon bura mar MDG ma wacho cha duon bura mara ochien mano ma ogenya ni oyo okene MDG mar party en MDG mar ameli yes kono sari wantire SDGs kirange kaka gini chal jatend piny Kenya opuonjo Kenya sani lupo nade nikech sani chaka gima gimichiwo ni en rech to rech ma ichiwo ni ja Kenya lupo nade mondo bede sustainable kinde nikech jotelo tema dhi kocha jo Kenya te okredo State House kata kamano ne gidaka donjo kinde ng'anyo mag Gen Z koro jotendgi ema nodhi odonje kinde mane gintiere karka opuonj gi lupo nyaka wapuonjre wate lupo nyaka wapuonjre wate wan kaka oganda sirkal kila mtu nyaka wapuonjre wate weche mag lupo nikech wach ma ichiwo ni mini ok en sustainable onge ng'ama bomi chiemo michame odi pile pano ng'ama rani nyaka idhi mondo ing'e kaka inyalo puonjri kendi lupo loso giki mano be e kaka uchumi wa nyalo dongo maber nikech koro iparo iyudo ka koro ji bedo entrepreneurial ji koro wacho ni kantie shida na moro mantiego e kona na moro kata obed kaka raw moro madake taneno kantie shida moro matinta amanyo solution manitie local kanyo to koro bedo more sustainable swali bedo ni sustainable development SDGs ma Oscar wachogi kata puonjo ng'ato dhi lupo ipuonje nang'o mano kende kuma koro pogruok chako bede kae nikech jiteto yie ne onego bed sustainable ipuonje nang'o research tingo ni kata ipuonjo wani the only way minyalo time aduogo mane wach mar system nyaka bed systemic nyaka bed ni konyuoli obed no nyuoli Siaya kata nyuoli Migori kidhi tiyudo chanjo hospital mokuongo mondo ibed ya chance ni mondo survive mondo ibed ga maduong kichako school obed ni di school Kuria kata di school Rongo kata di school Ugenya in gi access to that basic education ECD intie go facility no ber kendo nyalo puonjri mondo kik wabed gi different outcomes ni nyathi makoro ni Siaya kochopo kiani igni adito kuja somo to nyathi mani Nairobi kochopo igni go to nyalo somo wabed gi kidwaro mondo change no bed sustainable nyaka wabed bani waketo system in place makidhi e school cha inyalo dhi bed school ipuonjri iti maber kitieko ensa mar dhi e mbalariany kikadho onego bed ni dhi mbalariany idhi ko ka onge dhi tim diploma dhi wantie gi TVET amor kabisa ni tinde education system wa mar Kenya guarantee ni kila ng'ato nyalo dhi to puonjre mondo yud gi orak moro monyalo timo mondo go wa support gi mondo gidhi kamacha mano ko kibedo gi outcomes manyalo bedo sustainable nikech ibo yudo ni kuonde moro amora midhiye kocho ni wuon nyaka ichop kacha system mind self sufficient in terms of development a system manyalo bedo sustainable to kawa keto ni ok wadware invest e weche mag thieth in fact for me en ga gik moko adek weche mag thieth weche mag somo weche mag security ka involve infrastructure development in gera ndara kisegero ndara ibo neno ka matatu chako payo ndara no ka they back and forth goods services move back and forth mane tich monigo bedni watimo erokamano ahinya Sheila Olang kama chielo ina kora mojo onda no lok tanga ma wachopo tielo mogik mano machende thuolo ma dakika 10 mabiro kar ka winjo TWAK mano mantieko kar ka chielo weche mag siasa e chal mar siasa mapacho kae kama wantiere wadarango kendo wawinjane duol mano mar manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oloso kanyo mokwongo odeclare ni en kore ne ng'wech mano mar laro kom mar jatend piny Kenya kama chielo bende owacho ni jatend piny Kenya okoro mar bede e pisno kamora mora mantiere wawinj duol ariyo gi kae to bang'e waduogo ka wawinjane pach Racheal Omollo Oscar Omondi kod Sheila Olang man kod studio kiny makawuono. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads
I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people, I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema, I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. And few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Mwai Kibaki, the greatest president Kenya has ever had, a great man, very focused economist, went to the prestigious Makerere University for his bachelor's degree. Later on, he went to the London School of Economics for master's. In his 10 years presidency, Mwai Kibaki never took the microphone to lecture the people of Kenya about how educated he was. He never. Yet, the things he did, everybody can see. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him, is the benefit of education. Racheal, josiasa tingo ga jopiny nade? Josiasa kiwinjo weche mage wacho. Singo ma Rigathi Gachagua wacho ni okupogore gi Maruto nowacho kapok obedo jatend piny Kenya. Okupogore gi Uhuru nowacho kapok obedo jatend piny Kenya. Ang'o matimore ga? Ng'ato wacho ni rieko samoro nitie ga kapok jodonjo telo. Bang' telo ok nolal, odok mana piny. Jasiasa nyiso jopiny gima jopiny dwa winjo. Ng'enyne. To gima berie gini makata dagombo wacho kineno kaka Rigathi kawuono wuoyo kata nyocho wuoyo tineno ka nitie change of tone in his speech ni oneno ni sani Kenyans are woke and wang'iyo gik moko e kiwango mopogre ni we are more agenda based, idea based. Ok wadwar politics mag arithmetic, tribal arithmetic ni adhi kelo oganda makama, adhi neno kaka adhi manyo telo. Sani oseng'e ni onge ng'adwa winjo gigo. Koro emomiyo o change gik manyalo noro jopiny, madang mi jopiny bende wo mapan to him ni kara koro Rigathi ni bende winjango, winjowa. Oneno lit jopiny. Ong'eni ng'eny ji ose complain about SHA, ni adhi hospital, SHA is not working. Ke ang'o motimre, we would rather go back to NHIF, ineno. Koro nyiso jopiny gima jopiny dwaro ang'o? Dwaro winjo. Tan gadiera makene ni de podene yie ka di koro podogo debe, ne SHA no, di koro podogo debe, na affordable housing levy, nikech kikao clip mane otimo kapok no bedo impeach, tibo yudo ni magi gik manowacho. Onge chieng' manowuok oko mowacho ni oyo gini is raiding the payslip mar jopiny. Onge chieng' mowuok mowacho ni oyo let us enhance NHIF kikwa migrate totally from NHIF to SHA for example. Omiyo king'iyo ng'enyne gik ma owacho onge gima nyien at all. Ten gimotimo omiyo jopiny mana niya jopiny dwaro winjo ang'o. Banyalo nyiso gi gima opogre gi gima dhi mbele mondo jopiny owuo mapan to him. Racheal mogik nikech okanga duogi sa dek oromo kata wuoka wach mari mogik sani ka wasodo. Mara mogik yiena monda akwa oganda waduto ni wan gi bura, ok bura to wan gi celebration magalamoro manotimre between tarik 10 nyaka 12. An kaka jalno manie committee maloso 20th anniversary celebration mar ODM.
nyaka kama no opportunity ni mondo agwelo ganda waduto ni ODM Nation wadhi kutana wapi? Mombasa. Kocha sekretari kapar nyaka tarik 12. To mokuongo adona kwa mine waduto ni wadhi bet gi bura. Kaka joma mine ma jo ODM kwa twagi nyimine wa manie telo kaka Mili kaka Gavana Wanga gi joma moko tarik 10. Omiya kwayo gi ni mondo waduto koluongu wa organize kaka wabokau, wa organize kaka wadhi mitu, wan gi program maber ma mondo wapuonjre kaka wanyalo manage power, kaka wanyalo manage utewa, kaka wanyalo timo gigi duto to pod wabet effective e line wa mag tich be. Erokamano ahinya. Kaka bokau kendo kaka boduokgi. ODM dhi uko jamna. Okwadhi yuko jamna to wagwelo mondo wanetelo maber mar babo sekelo in the last 20 years. Erokamano ahinya. Oscar, ageni tiere twak ma otiyo kaka ang mere gi wach mari mogik bende. Wacho mano mar Gachagua. Kae kato bang'e nang waduogo. Ai tieko gi wach mari mogik. Echo wacho na gik ma wach e dela ka. Oh, ka wach. Josiaya gi chendo. Iwinjo Cleophas. Ipenja wach go ma Gachagua wacho chal. Punde chalre. Punda niko donje I punda moko. Ok en dhiang' ng'en rangi mopogore opogore. Lakini punde chalre ok nya ng'en punde ni en mane. Koro jo siasa uso hope ni ng'ama dwa winjo. Ema Gachagua uso chande. Lakini e maisha ka you don't get a second chance to prove the first impression. Ok nya yudo. Kapo na romo kodi kawuono kapo ni mer ma iluoki muchido kabisa. Kini kati bibina kod suit mar siling 200,000 tang'an Cleoni. First impression chande. Gachagua ne uso facing Mount Kenya. No wuok chiko kon osomo buk mar Kenyatta facing Mount Kenya. Ni Mount Kenya ni Kenya ka ni nyaka economy Kenya ka en mar jomurima go. Koro neno osewacho ni ng'ama en gi kite. Kite ni ok dhi lokre, an ok dhi lokre na. Dhi lokre ni jomoko. Wach mar ginene kama wachope kendo ba wacho kama ng'ama olal ong'e kama oae, kama odhi mokia, lakini kama oae kama odis kama nyaka bed na lal kama iwuok iking'eyo. Koro nyalo dok chien. Where did the rain start beating us? E issue mar anawacho mna issue mar devolution. Aning'eni kata mna devolution ni ok support ga ahinya. Adwaro kanwa bed gi miluongo federalism. Federalism opogore gi devolution. Devolution en services de piny kacha. Federalism en ni units go bedo autonomous. Wagolo miluongo KRA kae. Koro wabed kod michal KRA ma Kisumu. Maka wagolo tax kacha tipoge gi kacha to tiyo kacha. To devolution ne gima ber, federalism gima ber, to lakini mna kaka wa implement. Lakini kaka wa implement ni erogo 20 years wasebedo kod ODM as the main party in Nyanza for the last 20 years. Ka ubet piny munya ukaw miluongo stop ma 20 years. To ng'iew to devolution mosetimre Nyanza under ODM government. Osetiona for example, was end up the counties mok nyatimo oversight ni governor nikech gin one-sided. All members of county assembly gin members of one party, the speaker is member of that party, the governor is member of that party, and the deputy governor is member of that party. Erokamano ahinya recho gine borangi manuka gichup tarik 10 bobiro kata kanyo kendo jo abedo bobiro mondo mi olu twak machalo kamae. Sheila, wach ma Gachagua lose owacho kacha sikul mano mane Kibaki osome, wacho makerere to machiegni kodi ahinya en school mabende ni some, London School of Economics. Tirange kod gigi duto kama gintiere en mana hope ne ma pod imedo mana usne jopiny. Aparo ni weche mag Gachagua gi siasa sagi osekadho. Ang'eni samoro kaneno Gachagua kawuoyo to owacho gik milimago an ok akono. Koro gik mowacho sometimes obedo out of touch. Siasa ma botiyo kama koro wachope ni en siasa ma issue based. Wadwaro dongruok period. Gik midwa nyisowa ni kia ni gima notimre nade mago kwadonjo. Mago dongruok koro. Wan wadwaro dongruok. To dhaw ma wadhi goyo, wan waseng'anyo last year, nosechamo tear gas kama dwarore. Dhaw ma wadhi to goyo mar ariyo in 2027 e ballot box kata. Mondo wa send a very clear message. Ni wan wadwaro siasa mar dongruok. Kende siasa ma wadwaro. Adwaro ni kachiew gokinyi tatero nyathina e clinic to nitie vaccination midhi chuoye. Mano kende gima kama koro wachopeni. And jasiasa mora ma winja
ni gidongruok ni gi agenda ni gi plan ni gi kaka idwa tiyo ne jopiny mano kende kibo nyalo mondo kibo nyalo konyori kata mondo ikonyo oganda kata alwora ma intie. So wach mar Gachagua mowacho Mount Murima go to onge skunde mowacho ka Kibaki ntiego yes bomi watemo spread injili mar bedo issue based mar weche mag uchumi ka wang'iyo economies mopogore ma kata Rais Ruto himself osewacho ni odwa temo mondo model economy mar Kenya economies go gima dakwayo ni odoga ne drawing board matin mondo ng'i planning mondo wabed gi plan wabed gi structure. Ber mar siasa ma issue based kaka siasa magoyo ni en ni it does not matter ng'amo bet kata Kero beda Ruto kato loko bed whoever it is, it does not matter as long as at the end of the day wabed gi system mok discriminate system ma deliver development to jopiny mane siasa ma wadwaro sani to siasa ma pod idwa goli ni siji an nyaka kanye mano agi kanye mano dhigi kanye mano sani time no sedhi nikech aparo ne ji pile oganda wa mawinja kata rowerni mawinja bedura beda gi hope nikech atamalo 75 are young voters, they are coming. So if you are speaking language machon ne jok mok winj language go to be ibo donga nikech revolution osechopo to en mana revolution ma kiuchumi, it's an economic revolution. So koki kao mani keto piny to be idonga kata moso kawuono nan gi josiario jo Migori mawinja moso kabisa atamo represent Migori kae mabutegno nan gi josiario kama yuare so sama waneno ni migoch watek winjo kaka siaye makoro tek malich kae so we are cruising nicely, we're not so badly off Onego manjo ma bende obi okono ne pato chal nade wacha ni modern fish market bende nitiere kara kanyo kono mojwang kendo kama girange karka wang'eni watieko twak okinyi makauno kena gonero kama nanya Racheal Omollo Oscar Omondi kachel koda ka Sheila Olang gigi duto mwalose odiochieng' makawuono wach mantiere kama watieko wacho ni counties ka onego bed ni tiyo nyithindo yudo thuolo mar somo nikech kiyudo statistics moko kata kwan moko madebuogi ni nyithindo ahinya madebed ni wuoka e counties wa makaluo ng'ato ok nyal ndiko to ng'ato ok nyal somo ng'ato osechopo higni maromo 15 nyaka 17 en higa ma ng'ato onego bed ni nyalo ndike kendo nyalo somo e yo makare. Ripode maka magnya kora mo gijwa gin moko migolo mane yamo gigolo kanyo kod migepe mag sirkal ma bende osetimo nonro magi kod kwan gi ma okelonwa county konego bed ni tiyo bilionde ni kelo ka ang'o miyo class onge ng'omio ji somo e tie yien e kinde ma pesa kendo bilionde modhuro chopo ni nyaka e county kama intiere wanonre uru ka en jotelo kata ka gin jogo kura wabedo kod paro mopogore ka waneno ka kitiero madhi bedo katimore kinde mabiro wan mana kamano mondo mi wagolo doke itu misomo isomo moko mori gole iti kendi gole pachi momori kendo meda mako kendi pande chunyi moko be nya bedo malit ok chwere mo to moko pare ni nyalo mako chuny malok chunje mamoko bende awe lwet joeto wa Sharon Ong'aw kod Joyce Oduor ka ikelo chenro mar mbako romo sadeko seromo osekalo kanyo dakika 2 nata i chenro ma okinyi makawone twak marupi nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango waradi odiochieng' makiny orit masani.